aparo ni maendi kelo wa kendo e gimoro miluongo ni kaka wa raise nyithindo gi. Ineno Cleophas, nyithindo kaka inyuolo nyathi, to nyathini endi odongo gi tim moro, to in kaka wuon gi kata kaka min gi onego bed ni ing'iyo step ka step kaka nyathini biro kendo dongo kabedo e community. Ibro yudo ka thoth nyithindo moko bro bedo ka nitie kata gigo magitiyo godo, to kata in janyuol intiere ot kanyo kode to ok inyal ng'eyo. Koro nyithindo gi dwaro ni mondo wang'igi malong'o. Kata ka in janyuol samoro inyalo pop in e room ma nyathini moro ting'iyo ni nyathina ni to dak nade. Mano bro mi clear picture ni nyathini tare is nyathi machal nade. Kochakore kanyo to aparo ni ka parent otimo mano, to wan kaka community wabro bedo kuwa raise generation moro mantiere gi pogruok ahinya. To kendo kaluwore gi gima sefwenyo kata masewinjo, jodongo ma wantiere godo around nigi shida mang'eny kabisa. Iyudo ni jodongo thothne ijuang'ogi kabisa gi jok ma ginyuolo nyithindegi, kendo inyalo yudo ka jok madongo amor ahinya gi government wa Cleophas. Government wa nokawo initiative mar ndiko ne jodongo gimoro matin manyalo miyo gibed gi yuto moro matin. Ibro yudo ni samoro ng'ato imiyo gimoro matin, to kowuok kanyo to nyalo yudo kaka onyalo skuma maisha ne. To nyadi ng'eny iyudo ka jodongo owegi to magi jodongo mosebedo ka konyo nyithindogi. Koro iyudo ka jodongo nigi tabu, emomiyo koro wan kaka activist wabire iye mondo wang'i kaka jodongo gi nyalo yudo konyruok machalo kamano kwachako gi community mar alwora marwa. Erokamano. Georgian, to bende paro wach mag